Duol magayo tiyo gi yedhe mamero ji e pacho ka NACADA dhi nyime gi kawo okenge mager kaluwore gi chiwo lesen mar uso math mag kuong to moloyo alwora mani machiegni gi kuonde tiegruok. Jachung' mar NACADA e kaunti ma Trans Nzoia, Triza Mwangi, owacho ni okenge ma kamago geto konyo jopuonjre bedo mabor gi kuong kod yedhe mamero ji. Koloso e nyasi mar sumruok paro ewi midhiero mikelo gi tiyo gi yedhe mamero ji, Triza nowacho ni nitiere dwaro mar tiyo kanyakla mar neno ni weche mag uso yedhe mamero ji go odok piny, kendo ni yedhe mamero ji go osebedo ka rocho ngima oganda. Nowacho ni gayo chiwo lesen na oyaye dhi konyo e duoko chien midhiero ma math ma kamago kod yedhe mamero ji kelo n'oganda. Korka kore komishona ma kaunti ma Trans Nzoia Gideon Oyagi bende nosiro lwedo wachno. You recognize that the function for licensing alcohol outlets was devolved to the county governments. And therefore, we are trying to complement each other, because sometimes the counties view this as a revenue, avenue for them. However, we also want to look at it as from a public health perspective, where we also want to take care of the health of our community. I want to prevail upon all stakeholders, to prevail upon all of you, to ensure that we support the government, we support NACADA, so that we reverse the current trend of alcoholism and substance abuse. As you are aware, the presence of substance abuse and alcoholism affects security in the county. Most of our youth are now so much in alcoholism and drug abuse. So it is our business as a government, as a community, to ensure that we support our youth to engage in productive activities. And that is the only way that we can ensure that we have a safe and secure community.